What are you doing here? Man, not late. You came to waste time for intellectuals like us, one. I gave you an assignment. Where's the assignment? Mwalimu. What? Let me explain. Mwalimu. Bring this phone. What are you doing with this phone in the school? That's my gadget. What? Do you know what is a gadget? Mwalimu. You are a student. Mwalimu, let me explain. Today is Wednesday. I missed Chakochon Bear. Koro sani benda doga miss Chakochon Bear. Ni okanya watch my time for Chakochon Bear. Ni japuonj koro. Moko koro abukra wawe japuonj. Kwani tine Chakochon Bear ni YouTube? Gino ni YouTube Lolwe TV. Sawa. Mano, gino ni YouTube Lolwe TV. Chumala. Koro mise pada koro atimona. Chumala koro. Ni saka Chakochon Bear na rentie. Wachwad be piny monda ngisi kaka gino dhi. Mwalimu wangisi. Ineno Chakochon Bear. Ok en gimoro monego bed ni ng'ato miss. Ka koro nitiere kijana miluongo ni Oyombe achiel ni. Jawa be dhogo bam ni. Oyombe nosolne pesa ni dagi otho. Naneno bocha. Lweti no tek ahinya, lweti no ediago. Mula mos to awinjre. Oyombe no chokne pesa ni dagi otho. Oyombe kosechokne pesa. Oyombe koro enona smoky arega. Omena pesa orumo. Modong odhi ochulo go rent. To Oyombe ni wod kure. Magi ok gin jojo South Nyanza moko molalgi. Akion gin ma jo South Nyanza moko. Koro Oyombe bende wok South Nyanza yi. Ben most of them. Koro in minge wa Chakochon Bear no kusan mang'eny. Koro Oyombe ni mita koro ka Oyombe dwa fwenyre no osechamo pesa. Yes. Mamita nyamalo make maber gi Zaidabu. Yes. Mano kumo Oyombe no. Koro yak makadieni. Tinyone. Itwade kama gitango. Gimon. Mon no Oyombe. Koro akiani nyathi moro mama wiye ng'inre ka chieth rombe ka bo winjo no cham pesa ne to bro time nade. Oyombe. Nyathi moro miluonge ni ng'ama wiye ng'inre ka chieth rombe ni. Obwajo mama were ni oyo ni. Akiani ko bro winjo kaka eten ga safara cha. Mom pika Koro pesa mano miyo Oyombe no golo maka Fuliza pod badhe nyaka sani. Oyombe to secham. Oyombe ng'e no chiegni mamero dhako moro. Lakini gimanya nyisi. Lakini Oyombe is just right. Bana kumi kono miyo chopeni sani. Ok en gimoro yani you just do things crazy. Katan sani en mana ning'eni an total orphan. Dawa gi kwarwa notho last year ago, but koro sani an total orphan. But de bed ni pod gi ngima. De kora chamo pesa kuom jogo seriously. Wach kata niya. Best uncle, niece, nephew, friend has just died. No, Oyombe and you look the same. You are all academic dwarfs. You do know what? Even that life of Oyombe, yours will be more worse than that of Oyombe. Do you know that? You don't want to learn. You don't want to go to school. You want to malingara. Every now and then. You are a malingara wasting time for intellectuals like us. Look at this quote, bwana. This money, bwana. The problem Koro iwinjo gima timre. Gimarachi ni anasika rol magi jopuonjre odenyo makatun kaka gini. Udenyo makata sani an gadier ni kaka ipada cha yud mbao moro fuka. Dikao katun bende unyama na wuondru ni ng'ato. Adenyo kotini, adonyo samati These are for intellectuals, doctor. These are for intellectuals. So who went to school. This. Winjo man. Kora chiko kanye kilian kora penjo duoko man.
to uniform yie. Ketua buge. Kwa nini kaka nyathi dhi school late? Kita kidogo ka kimetro kidwa chulo school fee on time. Yena ntindo wetene no se di school teacher di. Ento kawuono kore kodhi. Ni ati intije mer mon gigoya. Next time ko kidwa chulo fee on time tinyisa. Anyway, watu nyathewa. Sasa yene akoso. Angeze baadaye taburo huru nikosa chope school. Iyo rone nadi kwani sasa nipo dionge gi pesa moromo midwa nini idwa odwa dige school. Podi bioro ne. Idoga kasa adi. Sawa, kosa chopo kuja tokoro bro ne kara pesa school. Yani podi onge gi pesa moromo midwa oro ne school. Podi dwa oro ne kose chopo. Aya, sawa njo. Ana weno digi pesa sani. Sawa njo yuwakni. Sawa njo yuwakni. Sawa. Kingeno kiboro o kibo chulo pesa on time next time. Nyathino ok bibet kanok di school chon. Inyisa ajipanga. Abo manage. Sawa njo. Sawa njo. Sawa njo. Haya. Abro ko. Update right on time. Mapema right on time and pesa itachoka. Okni tijen mna tijgo. Toki kidwa ketwa gi koko abodar gi nthindo gitawe ni odni. Aneka kibo survive. To hangi sini dhie school okidwa ta dhie school parents day and mapile ade. Wangin mi bo dhie school. Iwe na go mi rakodi kae. Dano tingisa ka nthindo ginanyuelo kenda. Iseke to gimora mora mama. Aya. Chaki doge ka kimeto ni athi onge school fee. Sawa njo yuwakni. Sawa jaber. Dongi ni chope school. Na senga doni mtoka isom maber nyathina. Aeri owada eri kachak gira buon. Isom maber sawa? Adi enshoni baba uoro ni pesa. Adi temo. To pocket money. Pocket money. Pocket money ami sani. Pesa manyoro nyami chandi don pocket money. Ni mia pesa mane? Mai mak rigo. Sant. Aboro ni gimor. Ibior na namba japuncha. Sa. Idi maber. Ngadu sorry. Nyara duso kiko kranya minu ya. Temo mataki biye go grade moro maber ye yot ka. Wewe ni nini kumbafu? Usimtusi. Unasikia? Nini sasa wewe? Hebu usimtusi. Utaoa lini? Ona, jiangalie. Mwanaume mkubwa kama wewe, dume suruali. Hebu nikuulize. Mbona hamkuenda kwa nini? Kwa mazishi? Wewe umejua. Niongeleshe vibaya. Unasikia mwanaume? Unasikia? Mbona unakonkoni watu? Pesa zetu utarudisha. Unasikia? Utarudisha. Unasikia? Utarudisha. Unasikia? Unasikia mwanaume? Unasikia mwanaume? Unakuja Nairobi na wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Dume suruali. Mwambie. Utarudisha. Lini? Lini? Hata una haya. Hebu muangalie. Mwanaume. Mwanaume. Hata uwezi oa. Dume suruali. Si ndio? Utaoa lini? Ona unakuja kukuchokea maji. Mwangalie ati mwanaume. Mpige. Mwangalie. Mama ya. Wakati wa chiemo. Okiwa kile katakuwa mwende kore ki chakata nini? Koro kidwa chiemo na ngoma timri don kitaka jichwanyre gato kwa ruok ngwono to ji era. Nikech kara tinde kara chiemo kichiemo kora kitu ni chiemo to kidwa chokiwa kile katakuwa ni bill matin. Mind your own business. Yaani ukanyi bill kata chiemo.
habari. Wewe ni Mjaluo ama mkisema Marago? Hapa Nairobi mimi ni Kenya. Kuna omo hapa iko ni pesa ngapi? na kama kuna 10, kuna 5, kuna 20. Na tena kuna toothpick ile nini nyama ile. Toothpick. Na nasema ile nini maziwa wengine iko maziwa mzuri yenye Mjaluo. Umejua mimi ni ule Mjaluo na maziwa. Mimi Mjaluo na Brookside ni pesa ngapi kwanza? Umejua si? Kuna 50. Na nikuulize. Toothpaste ile ya kunini nayo chakula umekula kitu natoa nayo. Inajiita toothpaste au toothpick? Toothpick. Iria kwa nade yenu iko pesa ngapi? na mkebe kadogo tunauza 30 bob. Na kuna bei mingi aje? Wewe ama wewe ni nini? Nasema ile maji ya kukunywa iko, umejua mimi kama mtu amekula iko ndogo na kubwa. Pesa ngapi ile ndogo? 20 bob. Si 15. Hii ni mzuri. Sasa hizo zote unadhani pesa ngapi? Tuseme tu. Hizo zenye nimesema kwani nipige bei zote ngapi? Angalia bei zote. Hizo nimesema hujashika? Kama 160 niko na 150. 150. Acha Omo. Hapana. Okay, unataka kununua nini? Sawa, acha basi nini pesa na hizo zote uniweke kwa budget na wewe niki wapi pesa nyingine kingi. Ndako wado bede wako ka wada onya. Ajiyo nyaka ochie. To beni winjo mana tumre Royal Estate. Poka winjo nduru mana winjo na kina ng'atin. Ya nduru chanen maluwen. Luwen majo mage. Majo mage. Ya miyo moro man gi nyithindo madongo chaendo. Nyiri moko madongo mana kaka mwalo kwa. Nango uru. Ber mo. Tudhi maber. Tudhi maber. Abeche maber kora ridre oda koni. Ya okia nyango mo oyo. Bede kama ti. Ao nyango. Bekra gima dhi timo sani onge we abede koduka e wada. Dipo ka stress orumo. Yawa. Tane ang'o matimre mawinjo mana uwi nyathi wano ka chopo. Dong dichuo buko koda lweny gokinyi yawa. Ang'o mote. Mogore? Mwagore boka onyako ludh kuon bogoya go. Oluth kundi chuogo igo. Mano ka korwa. Mano korwa imanyo solution. Mano ber. Mato kori konyo nango no yawa. Mato kori konyo nango. Ini nyalo timo nango kaka ini. Kaka ng'eyo an. Ntie miyo moro mwelemogo. Eman be gigo chini cha timore na. Koro miyo notera ka jalemo bo miya yath ba madho. Botieko kwero wote. Sani dichuo ber. Wadhi mana maber onge dhawa winjre. Koro ludh kuon ni to kogoigo tang'o matimre. Oluth kuon weche ne ng'eny. Mano tek. Aneno ni dhi ka juoga. Kok inya dhi ka juoga we dhako wadwa ni okonyiwa kaka ong'eyo. Kawan korwa. Anto kaka neno adi manye kata anti umoro mondo ketu piny mondo wuo kodu nikech mano timono mano gimiluongo ni chira. An bokane kata kudhi dala ng'enu kata kweche mag joluo ukia kata jaduong' no kende madakien wadhi dala kweche go to mokwongo kata ko winjo mna nang'o ok de yie kata So yange bujuko Jaco da Sembo Arena Olum USA Father Tom Namanga Uonya Kachupa Bonditi hapa kuna stage sisi tunafaa kutoka chira mai madhe nyaka manyasi mano kora dhi timo na yawa manyasi to kod magolo kure manyasi ka Nairobi ka to manyasi no wanyalo manyo fea no wadhi dala
eche. Jaduone to to ma umer mana to diure kama ma koro transport hada ko ne transport agone 500 bero kode. Irumbe eche. Beche to ngata gi pesa die jaduone be berna gi pesa. Wadu abablo mwin baro. Akowe gayo. Umer ma pesa be onge goda kwa. Mau dire gama. Bablo ne bi baro. Mera. Umbe che mera bia teri ya watu bwana. Ni wang manade ni kamu ni wang. Mari ba. De baber biga. Baber bwana. Bateri ya watu bwana. Leo akilini. Pesa nikaona chama. Kuna chama pesa. Mau me turini madoko ada tiyo ni got mo demia pesa. Pesa Aiwa nani? 500. 500 mara ngo? Pesa donyo tu choko ni kabita monge pesa nani mane mo setuli dongen mano choko ni pesa. Wachile go veri. Onge kai. Pesa ile mara ngo to ni chamo pesa dongen mano ko ni choko pesa. Kora wetere. Macho se chuli onge pesa mami. Macho se chuli onge pesa mami. Kwa sababu abo bole pi. Abo bole pi. Bole. Magira bongangana go ja business makachiel. Kwani iparo ki bole pinto tek na dongo bo mnatinge mamwanduna. Aina wa kusiwe ni bole. Bole pi. Mau tu kokodo mono mafuka. Ikonyo utoku ne. Tuorio mer. Ai wa bi na business. Neno wanginga mabosolo. Dio katko pesa. Bolo ka pinche. Ne, abia ne ni chieng moro kibiro kwa konyruok kae. Kidero ka toothpick 500 manadi midwaro tere ne akutami abi ko saduogi higni mang'eny neno kako dongo neno kodwo sea school emokete maber bo biro limi ko tieko chiegni tieko. Kotieko tikele obed ka okonya matin. Sawa. Dilas ni dau chai. Wayo wada, obe wasebet kwa yuare kama this. Again corona luongi mondo at least ikonywa loso wach nikech kata chiemo tindo ko chiem. Omera sate 24/7 tich betindo ko dhie maber kora be akiana ngo matimre. At least ano setamre nyiso ko doctor loso ko de ino nyalo so kodi. Ranyisi gima rach kata kan makoso. Koro nitie weche moko ma nyara ni no pimona. To kanyal wuoye kai ni poka winjo madhogi. Kecho nyalo nyisa moko na die to moko karo mede chumbi. Kora dwana winje madhogi monde kange kaka nyalo wuoyo kodo. Eni ng'e gik mabe osatumre koro ng'eny to kawacho niya kaka wach moro mana magine wach moro ka nyocha wuotho gunyara ni to anwang'e ka gihagre bakises be gimire kaka nyo alafu moro kende ng'eni kendo lut kuon kendo kao bogoyago koro ng'eni mago kichek kiugenya ng'eni koro ber koro kaka in madhe koro kaka nyalo miyo advice. Neno ngat mowacho ni tinwa gregono. Ngano ken kato siepna. Ngano nwasomugo e primary. Koro kanwa romo tinye kaka mana kaka jo ngama ninge to nunyalo sogocha. Tuwaloso to be wa kuchako metan donga miyo mena ngano hag. To wadhi wuok ni temo chopo ginyara mineno kaeni. To chako mna lueny. Koro ngano tamakta kaka dhi pimone nikech mer beno mer mok nyalre. Kises mowacho go to ne onge. Nyathina ento kanyo to aneno ka anyalo miyi advice. Nikech kane wuon nyithinde oneno kae ihago ng'ato manyiso ni kwake do. To mano kenti maber nyathi mosebet e ode kiseamua ni dhi tedo tibet e odi mos nikech piny be tinde rach. Nikech ing'eni mage tembe mabiro ga to tembe ka gisebiro tema nyalo ruakie mitim gimoro
marach moko ng'ere tuoche sani ni e piny ka. Tepenji nyathina. To oludh kuon mabete mesa ni utedo ga e mesa? Oludh kuon nitie gima nagogo kae. To koro nago gik moko taol koro achuno oludh kuon obed kanyo mondi. Koro kobiro to obira kwa kuchagi kisirani. Gik moko kaka miwacho oludh kuon go ing'e seche mikete e mesa sama ochwanyre. Mrema nyalo ingi mikawo michwade go to mago kichikwa en chira. Nikech gik ma awinjo ka jo Ugenya wacho go gin gik mano kanene e dalawa kata kadongo. Koro akia ni tigolo gi kanye. Gik magolo gi dongen mano nini an be napomna kapo nago e goludh kuon. Nokenero na nikech noinga gi teko. Koro natemo na jitetea. Tanto ing'ena kia ni mano gima rach. To benti manyasi me uso nade? Manyasi podi. Koro wachako kutagolo manyasi kure. Yen mano dware ni kata kaka gino notimre. Nonego benu dhi dala. To oludh kuon nyaka uting'e. Nikech manyasi no samo lose tiole koridro oludh kuon to madhe ute e ka ukosore. Kwa kibiro kata kode oda kucho mwa madho manyasi to mano ka hoso ja Ugenya. In kendi mi hosri to pod ok ibidak mang'eny. Koro mago gin ga gik moko maricho e kit dak. Nikech ji kose dak to nego benu here kong'o mineno ni kata kwerune madho kong'o. Nerune madho kong'o. Lakini ne wadak na vumilia. Maisha en kuvumilia. Kiseamua ni dhi tedo mani wuok e kind lwet jonyuolni to nego beni vumilia gi ja Ugenya timedo mana lamone. Sami dhi e kanisa tilamone mos tiboneno ka chunye lokore to en bobolu wie kanisa kuno. Koro da kubro bet mana maber ke seche mugore mbele nyathi go oludh kuon kingen be koyudo kata jaloka moro to bro ting'o oludh kuon to goyego. Reno kamano bro bet marach.